bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako ni familia more gweng' ma Ebate e kaunti ma Nyamira. Yogora tich gi bang' jonjore moko monjo gi otieno ma chengeso mokalo. Kendo nego wuod gi maja klas 10 ka ji 5 mawuok e familia no bende yudo hinyruok mopogore opogore. Monj ma kama osebed kitimo ne familia ni kama en monj mar 4. Jogweng' no kata kamano wacho ni chal ka gima jonjore go itiyo go dar familia no e lopgi magisebedo ka gidake kuom kinde malach. Lydia Okeyo nigi ler. En monj ma osebedi kitimo ne familia ni gwenge ma Ebate e kaunti ma Nyamira. Ka monj mokwongo notime higa mar 2019 ka jonjore matimo monj go osebedo ka nyiso gi mondo gidar giwuogi e lowo ma gisebedo ka gidakie kuom higni modhuro. Hawa majambazi wamesaa kucha hapa, hii ni safari ya 4. Na wanakucha, wanawaibia, wanawapiga, wanawauliza pesa, wanaenda. Wakati waliingia 2019 kwa nyumba, ndo walinipiga, nikaanguka chini, nikasirai. Alafu baadaye nikalikafa, nikatoka nje, nikakimbia. Nikaita watu, wakakuja kutusaidia. Ni hii mambo ya kifamilia, kwa sababu ndugu yangu alinipigia simu. Akaniambia kuna mtu anamtisia sana. Anamwambia atampiga. Monj ma chengeso mokalo. Jonjore go nomonjo dala familia no kendo nego wuod gi maja higni 17 bang' chade gi betie ng'ute ka ji mamoko 5 ka moting'o jonyuol rawera no kod owetene bende owegi hinyruok ka nyaka sane gidhi mbele gi thieth e hospital ma Kegogi. Nilikuja hapa nikapata penalty, anapigwa iko chini, kichwa na mkono na singo iko chini, tamu inamwangika mingi. Na huyu mtoto tu alitoa sauti moja tu, ati mami nimekufa, sauti moja tu. Na hiyo akamalizia tu hapo, ndio walimpiga panga, wakamkatakata mpaka panga ikakatika, wakapaki na panga nusu hivi, na hiyo nusu ikapaki tu kwa singo ya huyu kijana. Familia no lero ni jonjore adek go no monjo gi kagimanre gi ojalo kage bugo ngimagi. Jonjore go no kwalo simbe mag ong'we yamo maromo 5, nyakalondo 3, lewne gi pesa e kabange gi chwe gi chamo chiemo mane jogo osetedo e ka giringo gi lal. Kanipiga panga kwa kichwa na chuma kwa kichwa hapa, mpaka sasa nikainamisha kichwa chini, damu ikaanza kutiririka tu kwa kitanda hapo. Sasa wakamaliza, ndio wakatoka, wakaingia kwa sitting room, wakakula ugali na maziwa na mayai mtoto alikuwa amekaanga. Obila maya tesendo obila manyamusi nyocho pedalano kendo kao ring rawerano ka jogweng' no to no kao jogo manoyudo hinyruok kendo ringo go e kar thieth. Familia no koro yagora tich gi kendo kwa mondo mi piny owacho ojiwne gi arita ewi mano magi chichne idwa tieki kendo magi lopgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipod no wan gi geno ni gibro yudo